komare manaka wantiere kodi kanyo kwa Ramogi Jwang mondo mi wabeda ni kurngeo ni nyaka santo koro ochal nade machiegni sani nyaka Ramogi Jwang kayo wantiere koda weche mopogore opogore. Jatend piny Kenya dhi bedo ka loro ayanga wacho ni en nyasi no mano mar TVET kata mano en gik mosebedo kata kadhi nyime mar dhialo igni 100 are ne chak weche gi mag tiegruok mag TVET kata mago kuonde tiegruok mopogore opogore wang'egi kanyo ka idongo e kaunti ma Kisumu Homa Bay ibed kacha kaunti ma Migori kata Siaya ing'egi ma TVET en kendo ka ipuonji gigo mag lwedo. Kawuono jatend piny Kenya dhi bedo kata ka loro nyasi ma kamano mosebedo ka timore Kabete National Polytechnic mano rumo odiochieng'ni ma kawuono igni 100 idhialo koro mosang'wen jatend piny Kenya dhi bedo ka entiere Kabete National Polytechnic mondo mi warangane kaka weche go dhi bedo kadhi kata ka gisudo nyakwa Ramogi Jwang. Weche mamoko pontiere kar kae ka warango dayo dho jotend migepe odiochieng' makiny mano dhi bedo kata kachakore tarik 1 dwe mar 8 jotend migepe maromo 5 dhi bedo kata ka idayo dhogi kendo irango ka giromo bede e apisi mago moting'o jogo ma odoka e apisi gi jogo bende manyien mano moting'o Kithure Kindiki odhi bedo kanyo bende kod Debra Baraza mano daktari madhi bedo kochung'ne migaono mar thieth kaachiel koda ka Alice Waome mano mar lo kod wechego mag udi Julius Ogamba mano migos mochung'ne wechego mag somo kod Soipan Tuya ma bende dhi bedo kata koro e migao mara lweny nyakwa Ramogi Jwang ma jolweny kanyo kod bedo kanyo ka luwe achiel kachiel warange ne odhi bedo e yo machal nade. Bende kantiere kar kae Cleophas Malala onge kacha gima ntiere kanyo ma odiochieng' manyoro ne othiche oko koso ne pod ene apisi mano wale winjo ka winjane twak mar Malala odiochieng' ma kawuono are saa 4 mar okinyi bende wakoni achiel kachiel ne owacho ang'o pod ntiere kanyo koso oyo jo kalende ma bende no biro kanyo kendo kawo kare mano landa yanga tiende nango duon burano mara UDA ang'wakoni gai gi kuku mare achiel kachiel nyakwa Ramogi Jwang. Bende ntiere weche mamoko motenore kod ng'anyo mag lakteche wabedo kae gi ng'eyo kar odiochieng' manyoro kane jotend riwruoge mag jopuonj pacho kae mano moting'o NAT kod KUPPET gisegolo pachgi kotenore kod wechegi mag ng'anyo mag jopuonj mano mar bero sekta ahinya ywak kata ng'ur mar kotenore kod wechego mag osara kod ngima jopuonj igeno kanyo ni koro kodhi bedo ochakre e kinde machal nade. Iwacho ni twak nonego bed ni chakore mano ka en kaunti 31 kotenore kod CBA margi ma higa mar 2021 kod abich CBA ma kamae twak ni kano bed ni chakre odiochieng' ma kawuono eri wacho ni ero gik ma gidwani mondo mi oduok piny to gin mage mano kotenore kod duoko capitation ma bende wacho ni ero osebedo kata ka iduoko piny ma bende miyo jopuonjre yudo omenda moro man piny ahinya. Ywak mari kod ng'ur magi en dwaro bende ni mondo ondik jopuonje mago manyien mago jopuonje maromo 20,000 ka bende gidwaro ni interns maromo 46,000 ondike yorno ma ongirore mage dwaro mag jo KUPPET kaachiel koda ka jo NAT ahinya jogo mosebedo ka luwo wechegi mag ratiro mag jopuonj ni gino magidwaro to bochopo kare e yo machal nade. Kamachielo nyakwa Ramogi Jwang ka en mano kar iko mano iwacho ni en Othanytany nyaka sani to ahinya e kaunti ma Migori mano jodak mago mantiere Ragana mayudore Suna West koro sani gi ywak kaluwore kod kar iko miluongo ni Lichota ma bende osebedo kacha ka ntiere kod kar mar bur miike Mathanythany ma bende ka oseiki miyo jok moko kata joma biro kanyo ka choko iwacho ni bedo ka chamo ringre kata ka bedo ka ketho ringre jogo ma oseikar kanyo. Ywak ma kamae ma wuok Migori County ahinya jodak mar Ragana e county mano sub county ma Suna West mane ywak mokoro gichiwo mamedo luwe kendo George Juma medo luwo sigana machalo kamano. Iwacho ni ywayo jogo ni scavengers jogo manya bedo kata ka biro mana kunyo mondo mi okawane ginya bedo ka ikawo ringre kata ka ikawo mwandu mamoko ma otigodo e kaburini ma kamano. Kamachielo nyakwa Ramogi Jwang warangi ane kar kae wacho ni World Rangers Day mano odiochieng' ma kawuono odiochieng' jorit le bungu mano ka wantiere kod kar kae nyakwa Ramogi Jwang nyaka sani en World Ranger Day mano itime odiochieng' ma kawuono bedo Ruma National Park kendo dhi bedo kata ka itae kod KWS
mano bad sirkal mochung' ne rango le mag bunge odiochieng' makawone county ma Homa Bay gi bedo ka Charuma National Park ale bich luwe e yo makare. Chal mar siasa county ma Mombasa bende wadane waluni kar kae ka jodolo mago mag jo salam di bedo kata ka hotel ne iko duol mano mar Kenya Council of Imams and Preachers of Kenya mano di bedo kata ka chano twak maragi kod jofwamb weche odiochieng' ma kawuono mano e wi limbe mar jatend piny Kenya kadho wath nam chumbi mano bende moro ma wabedo ka keto wang'wa mago di bedo ka girango bende weche mag siasa ma pacho kae ni to chal mar piny Kenya en kama chal nade nyaka sani nyakora Ramogi Jwang ka uke mago motimore county mano ma Mombasa ma gigi na Malkia Strikers tainya kotele kanyo kod captain margi mano captain fantastic Atuka mabende di bedo kanyo ka girakore odiochieng' ma kawuono kod Poland pinyno mar Poland tuke matimore ma Paris pinyno ma Ufaransa babende di bedo kacha mago tuke go mag volleyball Malkia Strikers di bedo karakore kod nyidendi mawuok e pinyno mar Poland sadek mar otieno ma kawuono. Team Kenya mamoko bende nyakora Ramogi Jwang mana medo tugo weche manyoro gi lony mai kaachiel koda kuonde mane girienye wadhi bedo ka wakelo ni koda kuku margi weche mag tuke madhi biro ni tok weche manyien ka weche manyien are saa 6 ma kawuono migago kagi kacha ka ono chieng' ticha adek wantie kacha koda ng'ich welo kod weche manyien mago imore giduto gidhi bedo ka gikelo ni weche maluwo ni sani nyakora Ramogi Jwang nyaka ang' wachope e giko mare twak donjo kae mar mbaka oromo ka dwaro nitiere mopogore opogore mabende en mar neno ni paro liekore mano mar golo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e kom mar jalup jatend piny en paro machal nade wan go kinde kar ka Joyce Oduor donjo kod twak mabende dhi chako sani nyaka rom kacha sabich mar onyango ibedo kode kanya ka giko wana warado odiochieng' makiny kendo nyinga Cleophas Watch jakisumo kanya kwar mokio nyaka tsango oreti masani. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu, imboni ya jicho lake. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860 *417#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kwa Ramogi. Regulation occurred through Gimiluongni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Everybody ma wuke NTSN ngany seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. An poko kenda. Koro ere kaka ananyalo do nyithinda dek to poko kenda.
Waya, before parambendo timoricha ngoma miyo ino kimie kum. Angoma miyo. Sarap jitni, igi nyithinda dek. No wacho ni gi nyithi nyamingi, ana unyo kasin. Nyasacha, ka ino kitango mama wa kawuono, ano kabi wuoyo kodi kendo. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Kochakore sang'wen wakelo ni ngoma mobedo plain design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yonja wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Ticha beach ka ticha beach sang'wen otieno. Nyakora mugejuang machieg network maro marariyo e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduora. Nyakora mugejuang kinyi makawuono wadwa goyo mbaka kotudore kod weche maliekore ni nitiere jogo machano mar mondo mi ochwala bura mano mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyalo bedo ni nitiere ng'ato malao jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kosango matimore. Odiochieng' manyoro bende ne waneno ka apisas mago kwach kicha ne odayo doji adek ma otudore kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka koro gilieko ni nyalo bedo ni gina emane gisiro ng'anyo mag rowere mag Gen Z mano bedo e kinde mokalo chien e pacho kae. Kata kamano ang'o matimore e pacho kae to bende e kinde makoro nyalo bedo ni nitiere ng'at malao jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Tadira ka wang'iye koro kotudore kod chike ma pacho kae. En ang'o manyalo miyo seche moko ithicho oko jalup jatend piny Kenya e apisi kata gin grounds mage minyalo tigodo mar mondo mi ogole oko e apisi. To kosetim mano ang'o ma ibo bed kitimo mar mondo mi oyud ng'ama chielo manyalo pongo lemo makamano. Nyaka sani wanyalo wacho ni weche kosebedo ka dhi makare ahinya nyate pau siasa duond bura mar UDA ma bende jalup jatend piny Kenya nitiere waseneno ka nitiere gwandruok makoni kod kocha kotudore kod gigo duto matimore pacho kae gi sani. Mane mumiyo Nyakora Mugejuang okinyi makawuono abro bedo kod welo ariyo giduto gin okil kata gin okinde wabo bedo ka watwa kod gi mar mondo mi wagoane mbaka ni kinde makoro midhiero makamagi okwako jalup jatend piny Kenya kapo nono ni ochok sei mar mondo mi ochwal bura e od bura mamalo mar mondo mi otwagi mar thiche oko. Nyalo bedo ni kwana mar jod bura maromo nade ma oromo thicho oko jalup jatend piny Kenya. To kamano timore, what next after mano kata ang'o ma ibo bed kitimo kendo bang' mano. Okinyi makawuono wendo achiel kende mosechopo e studio kae mano Peter Simba Wasaga mano kil kamaloko. Yaore Peter ichiu nado kinyi makawuono. Yaore nya Joyce
Chiwo maber ahinya mana in. Amba chiwo makare machiegni twak mar okinyi makawuono. Erokamano maduong'. Nyakwara Mugia Jwang' wendo mar ariyo mano Evans Ogada mabende en okil obo bedo ka otudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. To kaka pile Nyakwara Mugia Jwang' in bendo kwanyal weyi oko e twak marwa inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo paro ote moramora kokale nambawa mar ote machuo kari 3 kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduora_. Kwachako twak marwa dago mar mondo mi awinja ne report mano losnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa mano Efi Nyakidi mano kotudore kod apisas adek kama otenore gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mane odadhogi kod apisas mago kwach kicha mano kaluore kata liekore ni gin emane gisiro ng'anyo mago mag rowere mag Gen Z mane otimore e kinde mokalo chien. Wawinjane mondi. E kinde manonro e wi jogo mosebedo kachiwo sir ne ng'anyo mar rowere dhi nyime, ji adek ma iteno gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua gin moko kuom jogo midayo dhogi kaluwore gi keto chenro mag ng'anyo mar rowere mosebed kibago e pacho kaendi kendo chiwo sir ne chenro makamano. Apisas go oting'o jaod bura ma Nyeri Town Ngunjiri Wambugu, jaod bura ma Embakasi West Machon George Theuri kod jating dai mar Gachagua Munene Mumbi mabende nochiwo wach ne apisas mag okwach kich e apis Gachagua ma e kar dak Makarin. Ji adek go kaachiel gi jood bura ariyo mamoko osendikore mar konyo e nonro mageto keto ayanga sir ne ng'anyo mar rowere mosekelo tho mar ji 60 kod hinyruok ne oganda moko. Magi duto timore e kinde ma jogo moteno Gachagua okwedo ripode malieko ni idwa thich oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kome kaka nyocha owach gi jaod bura ma Embakasi North James Gakuya. An impeachment motion is being considered against the deputy president. I would want to make it very, very clear that that is an affront towards the mountain. And it is really an attack on us as a people. And we will not take it lying, but it has its consequences. Whoever feels that that is the way to go, we kindly tell them, bring it on. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Iwinjo kanyo ka jogo mabede otenore kod jalup jatend piny Kenya giwacho ni mago gin weche ma liekore alieka ok en adiera. Peter Wasamba Wasaga machiegni twak okinyi makawuono nyalo bedo ni ng'ato lao jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ahinya nyaka koro nwaneno odiochieng' manyoro ka apisas adek motenore kode ne idayo dhogi kod apisas mag okwach kich. Erokamano Joyce kuom wakae mbaka machal kod mae. Mokwongo kapok adhi awachni akawan bende thuolo ni makende mar timo congratulations ne Mheshimiwa John Mbadi ma en our former MP kuom yier mare kata gwel mare mar bedo jatend migawo mar omenda. En gima ber ahinya kendo wamor kaka minority josuba. Mano kasewacho adugo e penjo mani penja. Siasa kae nitiere gima nasewacho kae ni onge osiep manyaka nene manyaka chieng', bende onge jasigu manyaka chieng'. Gik mosiko e siasa ka en gimiluongo ni andhoga kendo en gimiluongo ni dwaro kata kisungu en interest. Gima miyo Gachagua ilao en nikech dwaro kata interest mane kete machiegni koro onge nikech osebedo replaced. Mano namba 1. Kiwacho ni interest kata dwaro mane kete machiegni, interest no nen mane? Ingeni siasa wa ma Kenya ka wan gi gimiluongo ni ethnicity, ethnicized politics. Ma dhoudi kelo jogi kaluwore kod pek magin godo. Kaluwore kende gi numbers magin godo. Koro ka gisekelo jogi kumoro achiel to giriwore gi oganda mamoko to oganda no koseriwore to gibedo kanyakla to giloso sirikal. King'iyo sirikal ma wan godo Kenya ka sani ogendni mang'eny wan kod jok ma ya Mount Kenya kata jogot kasto wan gi Onjelo ma kata wadendo ni jo Rift Valley. King'iyo history mar politics mar pinyo mar Kenya ka jogi osebedo kariwore most of the time tinenoga
kagibedo kanyakla. But nyocha ineno ka jogot neno kagima President Ruto ne gimiya support 100%, lakini ochopo kumoro makoro ochal kagima ong'iyo kumoro mane gisechako ywagore piny ka. Ywagruok di piny ka nomiyo Rigathi Gachagua okawo that mantle, nikech gima Rigathi Gachagua wacho e gima joka wacho. Joka nopuonji joka gima nopuonji gima duong' kata siasa ma usore kanyo en siasa mar chayo Raila, en siasa mar wacho ni Raila rach, Raila en ajuoga kata Raila timo ang'o kama. Mane siasa ma usore kocha. Koro ka ochopo ni Ruto oriwore kod Raila, interest mar Gachagua gini kata gima nomiyo gi riwore koro dhini osetimore nade, osebedo ni ong'ikore. Ema miyo koro Rigathi Gachagua nodhire korot mo chako koro fight for survival. To kuma no fight for survival ni, no fight for survival kuma onge kingpin. To kuma onge kingpin kae, koro olarore gi jok Mount Kenya ma bende dwaro mondo gibed the spokespersons ma Kikuyu. Koro king'iyo lweny ni en lweny matimore e Kikuyu kendgi. Iyudo ka Rigathi Gachagua dhawo gi Moses Kuria, Rigathi Gachagua dhawo gi Ndindi Nyoro gini, Rigathi Gachagua nikech ang'owa odwaro mondo nene ni ene ma en mbele. Mano namba 1. Namba 2, Rigathi Gachagua bende dhawo gi president. Ang'o miyo dhawo gi president? Nitiere weche moko moselieko kata mosewacho kata chung' mosekawo ma ok osebedo maber kod president. Ka chung' mar for example finance bill ni. Chung' mar finance bill ni ing'eni president ne dwani finance bill ni odhi mbele. To Rigathi Gachagua nowuok tung' mosuo owacho kendo nyaka cabinet bende nowache siasa kendo chako wache cabinet meeting ni en ok support finance bill ni. Kasto nodhi ochako mobilize jogene mineno ka negitimo nade githiro wachno ma chutho finance bill no koluwore gi Gen Z nobedo ni owitoko. Koro president bende ni kod aginga kod Rigathi Gachagua. Mano aginga mar 2. Aginga mar 3 mar Rigathi Gachagua ni godo. Rigathi Gachagua ni aginga gi jopiny. Nikech ang'o? Nikech Rigathi Gachagua kanodonjo kaka nawacho ni gima moro jopiny gi ema nowacho ni sirikand ni en mar shareholders. To shareholders gin jok manotimore nade manobire sirikand, jok manolose, jo Mount Kenya gi jo Rift Valley. Koro kanowacho kamano nowacho ni jogo duto sana joge Raila nowacho ni oketo tegu mang'eny ma ok inyal chopo kocha. To gini bende king'iyo national values under article 10 odhi ataro mar national values. Kodhi ataro mar national values under article 10 wacho ni wabed gi inclusivity. To koro kiwacho ni sirikani en mar shareholders, matin ni wacho ni jok machulo osuru kaka wan, kaka wakili, kaka Joyce, ni koro wanda to onge gima nyalo timo e sirikand ni. Koro magi chiero mane Gachagua otimore nade, ogaye malawe, buru manokunyo ema koro timore nade, ema koro odonje. Koro weche adego ema lawo Gachagua. Lweny ma en godo Mount Kenya, lweny ma en godo gi rais, lweny ma en godo gi Raila gi jopiny. Lakini chutho gik lwenje gi tete nyaka wang'i gi article 152. Wapenjre ni bende gigi gin mana pogruok e siasa koso gin grounds mochiwo e article 52 minyalo gol go deputy president kaka gross misconduct. Kata kapok wadhi kanyo aneno ka wendo wa mar 2 mano Evans Ogado Kil Kamaloka bendo seriwre kodwa e studio okinyi makawuono. Machiegni Evans e twak mar okinyi makawuono watwako tudore kod weche mosebedo akena luonge ni en midhiero mopogore mosebedo ka okwako jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Odiochieng' manyoro ne waneno ka apisas 3 motenore kode ne odadhogi kod apisas mag okwach kich ka koro ilieko ni nyalo bedo ni nitiere kaka ne otudore kod ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Nikech adira kwa ng'eyo ka ng'anyo makamago nochako, ng'anyo mokwongo manotimore kata mano mane omiyo jo Gen Z odonjo nyaka e od bura. Mano tarik 25 dwe mar 6 higa dwe mokalo. Mano wawacho ni ne en ng'anyo mane jo rowere mowuok oko kata kamano kod pogore kod mano nono ka jonjore odonje iye. Weche makamagi kitudo godo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyalo bedo ni nitiere lwet ng'ato kata nitiere ng'ama lawe kose. Well, mokwonga go mos jam moro no yude ndara but Nyasaye otimo maber achopo. Well, kik wiwa wil kuma wae gi pinyni. Waseneno ka the office mar jalup ker for time immemorial
iyudo ka siasa kailagi timorega. Uparo ni ndalo machon nwan gi Vice President Karanja, nwan gi Vice President Saitoti, iyudo ka jomoko wuok ni ng'ani is not loyal, ng'ani magi waseneno. Koro jomano odhiyo omakgi ama joma idwaro ni ondik statement gi, we wane ni police bro wachang'o. Nikech siasa mar Kenya en siasa ma iyo kikore matin. Koro ng'eyo adiera ni kure, mano kaka an ng'ama timo chik, mano akia, I will deal with evidence kokelna. Koro we wane ni ang'o ma gibro nyisowa. To wach ng'anyo is not illegal. Kata kia in itelo ni ji, itemo organize weche ng'anyo. So long as ng'anyo no is peaceably done, Article 37, onge gima rach gi wach ng'anyo no. The only thing minyamako ni ng'ato en ka gitimo gima illegal, gima criminal. Mane e kuma chik donje. Koro we warit wane ni ang'o ma gibro wacho. Iwacho kanyo makare ahinya, kata kamano wang'e ni jalup jatend piny Kenya en achiel kuom jogo manyalo wacho ni jo Kenya omiyo luor ahinya. To koro ka waneno ka jogo ma otudore kode machiegni, nikech kwang'iyo jogo mane odiochieng' manyoro dadhogi oting'o kanyo jaod bura ma Nyeri Town, mano Gunjiri, Wambugu, jaod bura ma Embakasi West machon, George Theuri, kaachiel kod jating' ndai mano mar Gachagua, mano Munene Mumbi, mago moko kuom apisas mano dadhogi. Onyiso picha mane adiera kalore ni koro jogo machiegni kod jalup jatend piny Kenya ema koro imako. Nyalo bedo ni en bende nitiere kaka notudore kose nang'o Wasaga? Kaka nawacho mokwongo, kaka osiepna wakili Ogado wacho, en ni wach mar thicho oko jatelo mora mora, obed governor, obed president, obed deputy president, en legal process, kasto bende en political process. Legal process ranyisi niya, mondo mi thich ng'ato oko, nyaka threshold mokete article 152 mar constitution bed met. Mane gima ranyisi mokwongo ni pogruok e paro mar siasa is not a ground manyalo mi thich oko deputy president. But meko mineno ka koro no mak jogene adek maluwo nyaka Kimani Gonjiri mane en jatelo machon mar Nyeri Central gi targets mosebedo kanyo, mano nyiso gima nawacho mokwongo ni nitiere pogruok e paro e kind president kod jalupne. Nikech president ok nyal yie ni jalupne imanyo ka onge pogruok e wi paro. Ene monyalo luongo jogo monyis ni oyo ma udhi kelo tabu, were uru kode. Lakini ko yie ni gino dhi mbele gi gwethne, mano manyiso ni pogruok e paro kata tulo manie kindgi osedhi mbele ahinya. Gima duong' kendo manyachaka nuo kanyo ni mopogore gi tulo mar president, wanyalo neno machiegni kocha ma Rigathi Gachagua nowuok Mafwanda momako NIS. Gi egokgi. NSIS moko osebedo ka timo tije yo makare. Yes. Nosayogi mowacho ni jo NIS gi ok mi rais paro maber, gininde klas, ni gidwa kita ka. Nikech noseneno, ging'e ni onge hiro mawuok ka onge mach. Ok en gima ochakore nyoro. Gin gima nosetimore chon. Koro kata ni opange wabiro ng'iyo mbele kono ka gikelo grounds kopo ni en gima dhi neno the light of the day. To ka ena gimiwacho to bende obiro tho athoa kamano. Koro NIS ni bende dwa prove a point. Nini mako wa chieng' cha ni anyo wato nwa ling'a. Onge gima ne giwacho. Koro nyalo bedo ni ma bende gima dhi mbele. Koro en political, nitiere political aspect of it, to wabiro ng'iyane on the legal part of it. Mogik katieko ni mondo mi thich oko deputy president, the legal threshold ni very high. Notice of motion miketo cha mar one third mondo mi support that impeachment motion kende, it's very high. Bang mano nyaka yud 2/3 support. 2/3 one giji almost 349 in National Assembly. Mano is about 243. At the current situation, Rigathi Gachagua nigi jo Mount Kenya mawacho ni ng'ani wacho duondwa.
nikech jogo moro kode nikech mane kaka giparo, mane kaka ginene. Koro ng'ata ma Mount Kenya kocha manyalo bedo ni support impeachment motion no nyalo face the wrath mar the community. Koro yo nyalo ni 2/3 no ok nyalo bedo met. Jo Azimio biseno kosepogore paro. Ineno kaka Kalonzo sani chal ka gemo tenore kor ka Rigathi Gachagua. Koro wanyalo wacha politically but legally bendo nyalo bedo met. Kwa keli kaduke tuaka wakili Evans Ogada adwa ni koro walose the legal aspect nikech iwinjo ka wasaga wacho ka ene nyaka sani weche mwaneno wanyalo chacha ni gen political differences ma dira usineno e kinda jalup jatend piny Kenya ka chel kod jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani dira nyaka ne jatend piny Kenya ochak tiyo machiegni kod opposition ma en Raila Odinga. Gachagua ose feel kata osebedo kod paro moro ni ento koro we tenge ema koro nyaka sani wanyalo wacho ni weche makamagi joke kaluwore kod chika gin mise mage motegno ma inyalo chwal e od bura kacha makoro wach ni yes ni makoro romo mar mondo mi ogol e apisi jalup jatend piny Kenya. Obro rango the Constitution of the Republic of Kenya. Katiba wacho ni warango Article 150 gross misconduct or commit a crime is of international law status or or violate the Constitution in a gross way. Kakomino wacho magi gin grounds madwaro a little bit of elaboration kaluwore gi chik. Magi ok en siasa mogo e street. Whatever petition mutere e od bura magi gik mibro rang yokang matut ka meet the threshold of Article 150 nikech the parameters mar golo jalup ker are more or less the same mar golo ker. Kako min nowacho correctly, gini bro dwaro numbers e parliament. Parliament kanyo wan gi okinde mung'eyo chik. Mung'e maber ni for you, for example, mundi prove gross misconduct. Ntie a very high threshold mar prove gross misconduct. Onego bedo proved machalo nade mondo ne ni timne okosebedo makare. An element, en gi elements meke. Because for example, omino ng'eyo maber to kitero gimoro e court ka allege ni, for example, nyamin kaka in koro ni you are engaged in gross misconduct, magi magoli e tich. Elements go nyaki prove. There's a committee part in parliament, then there's the whole house in parliament. Obro chako gi committee part, then ekutere whole house. Machalo trial mantie court. Koro gini okoyot kaka jipare no. To en o involve numbers in parliament ma either to support. Usena no kaka koro, for example, golo governors okusebedo mayot. Case mar meru governor. Utero gigi mu prove. Koku prove cannot be sustained. Yeah. Ati wacho kanyo ni bede crime against international mano crimes ma wanyalo wacho ni weche motimo maundu motima ahinya. Yes. Mago to gin maundu mage ma seche moko koyud godo ng'ato nikech saniero iseye ni nyalo bedo ni lwete ne otudore kod ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Mano bende nyalo romo mar mondo mi ogole oko e apisi kaponi oyud evidence motegno kose mano ken crime, international crime. Kwarango gini maber, international crimes e piny ka wan gi the International Crimes Act. Manyiswani what International Crimes Act. Kisomo that act, ibro somo gi the Rome Statute. The Rome Statute, Article 5, mago or itemize what we call the international crimes. Here kwarango gigi, those crimes must have been committed by the police. Mano ko watch miriambo. Police gi, we saw it on our cameras, gine mane gine goji, gine mane gi disappear ji. So I will not expect Nigi Wachni, a civilian, ma was not in charge of Bunde, Ligangla, near Mutimo, the international crimes. But we give team whatever they need to do and get the House of Parliament kagi meet the threshold of evidence. Ato nyaka sani bende koro liekore kaluwore kod jogo ma koro wanyalo wacho ni jod bura liekore ni nitiere jomoko ma osechako choko sei. Wakili Wasaga kaduke twako kinyi makawuono sei makamagi choko gi kuom jomage to nyalo bedo ni gin sei kata signatures maromo nade ma oromo ochoki eka nyalo bedo ni koka ichwalo twak makamane nyimo od bura mondo koka jod bura ochak twak kotudore koda gole apis jalup jatend piny. Rokamana ya Joyce. Chutho
adwa chako gi gimoro miwacho e sheria ni ng'at madonjo nyaka prove. Koro sei ni en ni ng'at manigi ng'ur madwa mondo thich oko the deputy president biro gi gimiluongo ni notice of motion. This notice of motion to impeach rais mar thich oko jalup ker nyaka bed supported gi a third of the members of parliament. Koro a third mar 349 nyalo go kwandi ni en GAD. Kech wan gi 290, wan gi jok mobedo 47 women reps and wan gi about 12 nominated members. Koro kiseyudo one third ni e kaka koro inyalo chwale okang' machielo. Kisechwale okang' machielo ka, okang' ni koro obedo debated. Samo obedo debated ng'at mano kelo notice of motion ni koro dhi hango gimomiyo odwa ni deputy president othich oko. Obro wacho ni adwa ni mondo deputy president othich oko nikech gross misconduct for example. Kasto all the itemize gross misconduct go. For example, no wanyalo kawo for example ni utterances manose wacho mar nien tich ne mana dhao ne Murima Kenya at the exclusion of the rest. Government yen mar shareholders. I wish ni awunde ni koro mano oket kaka gross misconduct mar the deputy president. Itene for example gi article 10 mar democracy, inclusivity and chaki tere gi other grounds. Itere kanyo kasto obedo debated gi all the panel of the whole house. The whole house discuss gini. Ka the whole house se discuss gini kasto kore go ombulu. Koro ombulu ni emanyaka bed supported by 2/3 mar the total membership, is around 243. Kagisakale, kendo chakitere Senate. Senate koro gichako hango gigi mayot. Gichako hango gigi ma mos. Mondo gini ni kaka jo National Assembly no golo deputy president ni. Grounds gigi mage. Kaso gimbe gidhi wacho ni amae gimomiyo no gole to gigone ombulu kendo bere 2/3. Koro ma is a very big threshold. Koro in terms of signature, you will need 2/3. But in terms of voting, in terms of signature, idwaro 1.3. In terms of goyo kura, idwaro 2.3. 1.3 mar jomage. Mar all the members of the National Assembly. To give all members of the Senate at that point. Koro egina wacho ni gini is a mirage. Gimomiyo en a mirage, en gima ok nyal timore. En gima na wacho mokwongo. Ni kaka sane siasa ringo mondo mi iyud 2/3 gi joge Kalonzo kose go thenge kocha gi joge Rigathi Gachagua kose go thenge kocha kaso nitiere bende jok moko ma feel ni they are isolated in this government be gibro totmo nade gibro dwaro mondo gi oppose this motion to mano duoka chik achiel 48 laws of power ni kidwa timo gimoro kidwaro thicho ng'ato ithiche mitieke te. To kithiche mos tiwe mbele kocha, koyudo muya matin, to biro nyoni motimi nade? Motieki. Nikech in politics, every publicity and publicity maber. Ineno gima miyo Ruto nobedo ker. Ruto nobedo ker nikech jopiny ne neno ni nobedo isolated. Koro onge ng'ata mane dware. Koro isolation mareno, yino chako neno ne Oruma. Uruma neno no dhi oketo ni aslas ni wano wewa koni joka madhi kendgi mano dhi obed dynasty ni kendgi mo dhi obedo ker. Koro Rigathi Gachagua ni bendo se form a mentality mar courting attention. Mana gineno weche mowacho gi kata impeachment ni mora nikech koro ji te kata wan koro wan ka wawuoyo kuomga owuoyo kuom Rigathi Gachagua. Aya political circles wuoyo kuom Rigathi Gachagua. Aya joge gi koro bro wacho ni jogi target ng'atwa ni koro gidwa biro kuom Rigathi Gachagua to mano gera Rigathi Gachagua. The best thing mana advice jogi ni gilinga giwe Rigathi Gachagua oruma kende. Aneno ka Evans bende yiere kod gigo miwacho te kata kamano bende obro ruma diera kata obedo ni nyaka sani ero wasewacho ni ero nitiere jogo malie kore ni gidwa chako choko signatures, nitiere jogo ma bende koro wacho ni osebeda mbaka ma wanyalo wacho ni osebed kigoe talk tent. Kata kamano giwacho ni bobed ka ichwale e nyima od bura kacha. Kata kamano kapok wadhi mbele ko twak marwa adwa ni wakaw yweyo mokwongo e twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono wamodho pi matin nyakwara Ramogi Jong waduogo wadhi mbele ote magi mena bobedo ka somo e kinde mwadhi mbele kik idhi mabor. Min shabikina na deku plestena
I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Jawer maru Masi Joseph. Hadier keto wenda mar ler no rin kaka skiza tin mari di star 812 star 784 hash. Parni Ramogi TV en karo jower duto. Amen. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Sasa mineno ka gweno kuyo kata pok obedo gi homa kata pok ineno ka en gi droppings kata okone rep o okiriti. Kuyo mar gweno nyiso ni en gi chandruok. Beach kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabori kwa Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this. Ukange gimoro tawinjo. Roma ni ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Ticha beach sangwen otieno. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono kama twak otudore kod ng'ato Lao Gachagua kosango mano katudore kod wanyalo wacho ni gin midhiero mopogore mosebedo kaluwore ka odiochieng' manyoro nwaneno ka jogo ma otenore kode machiegni ahinya nodadhogi ka koro liekore ni itudogi kod ng'anyo mag rowere mag Gen Z ng'anyo mane joma undu odonje iye mochwe oketho mwandu mopogore kendo nomiyo jo Kenya moko noyudo kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kod welo ariyo giduto gin okinde mano Evans Ogada kachiel kod Peter Simba Wasaga watwa kodgi achiel kachiel e studio marwa e county ma Nairobi ka kwadhi mbele kod twak maro kinyi makawuono wasewacho ni moko kuom grounds ma inyalo mi ithicho koya PC jalup jatend piny Kenya mano kutudore kod weche go maga gross violation mano maga dhi ataro mar katiba mapacho kae bedo kod tim marach
misconduct kata gross misconduct kachiel kod timo timbe maundu obed mago ma itimo e pacho kae kata mago ma itimo e pinje maoko kaluwore kod international laws. Kata kamano kaluwore kod midhiero ma nyaka sani koro okwako jalup jatend piny Kenya, diera ok waseneno ka tudruok mare kod jatend piny Kenya nitiere e yo makare ahinya. Kata kwachiwo ranyisi, nitiere odiochieng' moro mane jatend piny Kenya loso ka entiere Nairobi ka jalup ne nodhi loso ka entiere e boma ma Mombasa kama bang'e ne oseyo NIS. Kata kamano kumo chope ni kaluwore kod chike ma pacho kae, nikech wang'e ni jatend piny en temo telo ne ji duto e pacho ka, ero yande waneno ka ochungo jotend migepe tich bochako yiero moko. Kaluwore kod chike ma pacho kae, Evans Ogada, bende jatend piny William Ruto nyalo chopo kuma koro wacho ni anto koro we agol jalup na nie tich amany jalup machielo? Ok nyalre. Jogi odonjo kaka otiko gin kaka wacho gi dho ngere ni they are tied to the hip. Koro jalup ker ni can only resign, onya bedo impeached, inya gole for incapacity. Incapacity means ni otuo, mane momi igole. Koro gimoro ni siji obedo fired, iriembe tich, manok binyalore. Koro bwana ni bro bedo kod ker nyaka chieng' mogik. Gole ni siji iriembe tich kaka cabinet secretaries no golno, mano to onge. Nitiere kaka chike ma pacho ka orite, to gin arita mage ma chike ma pacho ka omiye? Arita ni has historical reasons. Ndalo machon cha nwaluongo jalup ker ni vice president. Jolup ker go neno matek. Kechi yudo ni wan gi jolup ker kaka Saitoti, Josephat Karanja, Joseph Murumbi, jogi ne bedo undermine. Yudo ga koro ng'ato, kata Moi wuon, Moi manen jalup ker Kenyatta, yudo ni ng'ato en PP o piny kacha chane to thalo ker, jalup ker. In office to onge gimimiyi, onge tich mitiyo, in tijen mana bedo kanyo, gibedo ng'ama tijen mana pako ker. Mane gimane jogi tiyo. Koro kaluwore gi historia marwa, kumono ae kaka oganda, kaka jo Kenya, ne waketo safeguards matin e constitution ni jalup ker bedo protected, ma ok ichunga chunga tigole ni kawuono kadware dhe abro kelo ng'at moro, nikech gini power no mar golo jalup ker no nitiyo go marach. Kata kelele mineno sani wagoni gin gi historical precedent. Ndalo machon cha nineno ji kaka Kuria Kanyingi e keko apare. Kuria Kanyingi ne en chairman mar numerical machines, parastatal moro mane tin e Kenya ka. To ng'ano chung' to chako kelele kaila moneno gi ni jalup ker ni you're not loyal to all the same region gi jalup ker. Tineno mana ken kelele, the next thing iwinjo ni Kanu neko luongo disciplinary tribunal, committee moro nwan goni the Amayo committee, josiasa noluore kabisa. Then igoli. Mano emomiyo nwaketo these safeguards. Ni jalup ker en an office in the constitution ma omi luor kendo bedo protected under the constitution. Ok personalize this office ni loke karan mari. Ilero kanyo makare ahinya. Peter Wasaga, iwinjo kanyo ka Evans Ogada wacho ni jalup ker inyalo thiche oko kata kobedo incapacitated, matinde no tuo, wanyalo wacho ni mostly wacho ni ka en physical kata ka en mental, matinde no konyal tiyo yo makare. Wacho kanyo ni kata ino wuon onyalo kawo okang' mar wacho ni anto gini oroma, we koro a resign kenda. Kumochope ni bendi paro ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyalo wacho ni anto koro aneno koroma, igoya left right center. Opposition mabende na wacho na keto ne otegu e State House mondo kik donji, ero koro donjo, jogi oweya oke kuyo, we koro ating' bada malo, adik resignation na, adogot kata dog dala, ayue atim tijega mamoko. Bende onyalo resign adiera? Mano lek. Ok nyalre sani, telo mit. Nikech telo biro gi gik mang'eny. Telo biro gi security manono, mimi gi sirikal mochulo osuru. Telo biro gi geche. Telo biro gi asei e government, minyalo wacho ni ng'ani otim kama, ng'ani otimo kama. Telo bende biro gi protection. Sama ineno ko wuotho gi bandera momiyo polis ok nyal make, en nikech telo.
sani kolonye telo no tipo mana ka polisi ochopone to cases mane neno wito koka mane luwe ndalo mane omanyo kura ka ichaka chaka to itere do to before you know it en ngama ni iye to mago ok nyal timore nikech sani en ang'owa en jatelo namba 2 ni ing'iyo mbele sani Ruto jatend piny Ruto no oseneno ni jo gotka nitiere kaka ok winje kata nitiere kaka chal ka gima were kode kore gima omiyo nobiro gi broad based government ni as much as ni ji ng'iye ka gima ni ne en gima ne golo weche mang'eny mane timore ka but ne en a political move ne en move mar kisiasa mar President Ruto temo yudo osiepe mamoko nikech kata king'iyo osiepe mane Ruto yudo noyudo Nyanza wan kod Raila Amolo Odinga kodhi AUC kocha ma bende walamo Nyasaye mondo dhiyo jogene matene osekete sirikal jatkombo party osekete sirikal deputy party leader osekete sirikal ariyo te manyiso ni Mombasa kocha osebedo locked obedo locked nikech ang'o Mvurya nika Kingi nika to gi wan gi Joho koro manyiso ni koro ere ng'at manyalo wuok kocha manyalo pingo Ruto onge chaki duogo Western koni wan gi Mudavadi wan gi Wetangula wan koro gi Oparanya gi Baba mane bende control Western bende mano koro sedhi koro waduogo Nyanza koni Kisii gi Turkana matin niya Ruto kopo ni Gachagua owuok sani high possibility no yudo ng'at mayuke e community no ni very high nikech he has nothing to lose oseno ni jogi ok nyal gone kura to kama otimore ang'o ma dhi timore jo Mount Kenya ka dhi dong' e koyo koro gidhi chako opposition kawuono ma gionge kata ok ginyal chopo kata okenge mag sirikal ma koro gin goni ka Rigathi Gachagua kumine ni goeno to nowacho ni dwacha to notime cabinet ni mate jok mano kodwar ema no koduogo ka jok machalo como Seskuria to jok mano dwaro to noduogo koro duol no nyalo mana bedo ka en e sirikal koro kwa kaka wagigi te ng'at mariek ng'at mang'iyo siasa ng'at madwa gerore ok nyal gweyo tao do jagwe tao de ji jagwe tao kata Ruto do gwe tao kalure gi pressure mano osebedo go Ruto no chandi mochopo kumoro mo wacho ni bwana unega ng'ata lakini kikunegi nyithinda unono no chopo kwanyo koro ka kuru mana deputy president amana ywa koro ka in ja piny kaka Peter Wasaga kama to gi ogili kama do ginyalo manyi malal kodi koro mane gimo miyo Rigathi Gachagua ok nyal goyo tao onyalo bedo mana impeached ma bende waseneno ni gino en gima tek sana kata kopo ni ma ok be ok wadwar ni Nyasaye otime nade okawe modongo to ok nyalre. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa e kinde modhi mbele kod twak mar okinyi makawuono mondo winjane ni jogo maneno wa kuonde mopogore opogore to pachgi en mane. Onyango Tuoma wacho ni ng'ama lawo Gachagua onge ne gipango dhulo migosi Ruto e telo. Manu Miare mano pache giwere gi jalup ker Mos ka Gachagua dhi dala to gidhi giduto nyaka boss ne yote. Mago pach joneno magwa. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni ng'anyo manyocha timore nen mar rowere mariek to gin jobless makwedo maricho manyocha timore e pacho kae. Onge ng'ama ne o sponsor. Odhi mbele wacho ni ng'anyo no giriambo ne Gachagua ma e siasa mar tiko Gachagua e ground. Golo Gachagua oken gima yota. Nyocha wawinjo kaka joge machalo kaka Mutahi gavana Manyeri odhi mbele kowacho kaka ne uloso gini nyalo kelo second world war omiyo gi par diriyo. Penjna welo ni katiba wacho nang'o donge aparo ni Ruto gi Gachagua ne yie no yier kaka package. Ponono ni gi impeach Gachagua donge owinjo gidhite kose aluotwa ka anu moja inako. Aya, okinde bro bedo kaduoko na penjo Ruth Nyathi Ochieng penjo kanyo. Jakorondo at 001 wacho ni Gachagua is a merchant of tribalism who feels Kikuyus are more Kenyans than the rest of Kenyans. He is an enemy of the people. He frustrated Uhuru Kenyatta, Odimbele Kwacho Raila, and now is frustrating the president who is his boss.
I support the impeachment 100%. We want a government of national unity. Mano pacha Jakorando at 001. Mago moko kuom paro majoneno magwa chwalo kinyi makawuono. Evans winjo penjo. Mano Maruth Nyathi Ochieng' penjo kanyo. Penjo kanyo ni Ruto Kashiel kod Gachagua. No yiergi kaka package. Ka Gachagua ithicho oko. Mano japiny made gomb ng'eyo ni chike wacho nang'o. Orwinjo thichgi oko as a package. Kose kila ng'ato ting'o mana msalabane kochope weche mag thicho oko koro. Ruth wagoni erokamano. Kila ng'ato ting'o msalape kien. Koro ken thicho Gachagua oko, the constitution nigi special requirements mar ng'ato kien iting'o msalapi kendi. Koro kudwa golo Gachagua, the deputy president, ugole kien. Kidwa golo Ruto, Dr. Ruto, the president, igole kien. Koro okunya golo ng'at achiel ni ugolo gite. Katiba oketo ni, oyango ni kila ng'ato dhi kien, iting'o msalapi kiwuon. Yeah. Janeno machielo mano Jakorando at 001 bende wacho kanyo ni katolieko ni jalup jatend piny Kenya wanyalo wacho ni en jogo mawera kweda mag dhoudi noketo oganda jo Kikuyu mbele moloyo oganda mamoko mano kalure kod janeno wa mano keto picha mane mano mar jalup jatend piny Kenya kate pinje maoko nikech adiera wang'e ni president kaachiel kod jalup ne onego gibeda symbol of national unity onego bed ni gine magiriwo wi jo Kenya duto kanyakla kata bedo ni jo Kenya nitiere kod different political views ahinya te kinde mag siasa mano nyiso picha mane ka jalup jatend piny Kenya kata tok kano seyier cabinet no nyiso jo masawa ni wandong waseyudo gimwa dwaro nikech ka ing'iyo kata kwan jogo mano yier kaka jotend migepe ng'eny ahinya kipimo kod oganda dhoudi moko onyiso picha mane kata ne international community. Jakorando ni aparo ni ma Jakorando ma jadala ja Kisumu. Koro gima ne Gachagua temo wacho no kwanza gi weche moko mano biro go ni jomoko gin shareholders mano okaka ng'ama jatelo ne golosi siasa wa ng'e ni oduore siasa wa olel kendo tribalism no en gima ketho the character mar siasa ma Kenya ka koro usually jogi timo ga gini quietly nikech kata kirango appointments ma Ruto girimeko you can clearly tell gika gisebedo ka gitime miyudo ni ng'ato so long as ni or a certain area in Joyce in Giotese you're competent lakini nyingi chako gi okobimi a position omen kaka omen mobet butani nikech nyingi chako gi okbimi position nikech wuoru gi baba wasemiu stereotype moro ni jogi ok nyabede serikal mane shida mantie Kenya ka Gachagua notimo makosa loso kaka no loso no nikech ing'e kaka deputy president wan gi the functions of the office of the president ma jalup carry shadows article 132 wan gi the leadership of government head of government role one give the head of state functions. Head of state functions, kada yudo thuolo ni nitie ka ma en class achiel mojeng. Head of state functions en ga gima umilwor. In a symbol of national unity, katiba dwaro ni iriew piny, ikwe piny, ibedo ng'ama wacho ni a sage. A wise man or wise woman. Manegi ma role no, mar head of state dwaro ni itim. And role no okete constitution. Kuro in kichung kinyi ka kinyi, chiyo, jo Mount Kenya, jo got, Kalenjin emanyaka kete certain offices. You are failing the constitution as required by Article 132. Kuro kanyo to no koso. And care won't be koso. His appointments have not reflected diversity in the country. Koro you don't list ma 10 positions. 10 positions go abiriote the one corner of the country. What are you telling the rest of the country? Yes. Matena ni enbene nitiere kaka intiere koda kweda moro manyalo bedo ni entiere godo. Correct. Aya wasagimi winjo kaka joneno magolo sodiching makawuono kagi wacho ni moko kuomgi wacho kanyo ni katiba to wacho nang'o ahinya ka otudore kod wechego. Mago maga thicho ko jalup jatend piny Kenya kata kamano mano waselere yo makare penjo nyalo bedo
piny Kenya kae wanyalo wacho ni pok ochopo kuma koro waseneno ka ithicho oko mano jalup jatend piny Kenya. Mae okang' mokwongo makoro waneno nikech kata e kinde mane nitiere pogruok adiera e kind William Ruto kod Uhuru Kenyatta, e kind mane William Ruto ne en deputy to Uhuru Kenyatta ne en president, nok waneno kata ng'ata manotemo lieko ni idwa thich oko mano William Ruto kaka jalup jatend piny Kenya. Sani waneno ka weche makamage timore. Kata kamano kaponi wachopo kuma koro othich oko jalup jatend piny Kenya seche moko yude ni entiere kod gross violation of the constitution, entiere kod gross misconduct, entiere kod kata ocommit serious crimes mago mag national ka luore kod national laws kata international laws. Kothiche oko, what next? Thuolo madhi dong' kanyo, ang'o matimore? Erokamano ahinya. Nyocha waneno ka othich oko jalup gavana ma Kisii. Kothich chenro ailano chalo gi mar Kerbe. Samo thiche president biro yiero ng'at machielo mabedo vetted in. To otkawo position mar jalup ker. Gimiyo nawacho ni kuponi Rigathi Gachagua jalup ker masani nyalo gwe tao. Mano nyiso ni koro miyo ker mar Kenya oteku mar koro golo ng'ato ma ogolo kipache. Onyalo gole Mount Kenya, onyalo gole kumora mora. Koro katiba omiyo president power no mar nominate another deputy president mabede biro bedo approved by the parliament. But nitiere gimoro kendo mane adwaro siro gima wakili nowacho. Adieri jalup ker to nitiere weche moko mosewacho ma osekelo wich kuot ne kom maintie kendo osekelo akwede ne jo Kenya mamoko. Achiel kuomgi en wach mar shares ni sirikand ni en mar jomoko to jok moko ma bende jo Kenya ma ok sirikandgi. Isechaki neno weche mang'eny kowacho ni an ahero jogot kendo gimora mora modhi ka got koni to atimore nade mora zaidi. To kumowache kamano no en ker makata kipenjo nyathi klas 1 ni jalup ker ma ya Sindo kuma yae ni jalup ker mar Kenya en nga, obro wacho ni Rigathi Gachagua. Jalup deputy governor Manyeri ma kowacho ni odwaro weche mag Mount Kenya to nyalo timo nade, nyalo wacho ni gin tik. Lakini gima Rigathi Gachagua timo ni josiasa moko bende time lakini koro okagiwache. Nikech ang'o? Ka Rigathi Gachagua wacho ni sirikani en mar shareholders to appointing authority mar cabinet secretaries en nga, en jatelo William Ruto. To William Ruto bende jioge ne abich ka, jok ne auchiel ka no dhi oyierogi. Manyiso ni koro e kind ji ariyogi ere ng'at ma en tribal. Jogi gin gite nikech gin gibedo joined at the hip. Koro gimora mora ma gitime presidency itime kanyakla. En mani koro achiel okwachi, tachiel to timore nade? Wuoyo. To gima no mora kabisa, momiyo poda mor gi Mheshimiwa John Mbadi. Kachiel kod atua mar jowa donje sirikal. En ni koro miyo koro at least that notion bedo dispelled. Manyiso ni ka wantiere sirikal ka, wan bende wabedie gi matunda ma jok moko osetimo bedo gago pile pile. Makata sani ni kineno nying mar O, ni mano already is a disqualification. Sani koro wan gi cabinet secretary ma en Opiyo Wandayi, wan gi John Mbadi. Koro nokonyuol joluo ne opposition pile ka pile. As much as you are fighting for the government, you must also fight for your rightful shares a government. Koro gima nyalo bedo marach kuom dhie sirikal ni mosetimore kuom kinde mathoth. Notimore IPPG reforms manyalo neno yo 1997, 2008, ochako bedo gi handshake moro 2018. En ni handshakes gi kata kanyakla mar josiasa ni pile ka pile obedo ga mana mar address the current crisis. Mar kelo kwe at that point, but okodhi ong'i ni ang'o manonyayo tulo. Gineno kaka wuono jogi oriwore, kiny
kweth moro chako wuok ma bende dwaro chako riwre gi jok moko. Sani nitiere Ondwari mano yude cho kotho. Gima nomiyo ji nodhi e ng'anyo en ni nitiere unemployment, ni nitiere ne onge inclusivity e government, wadwaro accountability ne onge, ne wadwaro transparency. Koro ere wasebedo gi inclusivity. Koro inclusivity ka kik wiwa wil ma koro wabeda beda ni koro wan koro kaka baba osewacho ni koro walinga linga koro government dhi nywe nikech gin kiny obro duogo nwa ka koro jogo osepogore nikech onge osiep ma ngita gi dele siasa to obro duogo nwa kendo wachako dok e street. Koro sirikal moriwo ni jo siasa kata sirikal Ruto kachiel kod Raila Odinga gi jok ma jo ODM odhi e government gi nyaka neni there is accountability e police mane nego ji ahoyaye, nyaka neni nitiere transparency and accountability ni gineno kaka public debt bedo dealt with, budget deficit bedo dealt with, unemployment issues mondo kik wawegi mora mora chien. Sira ne gima wadwa wacho ni nikech gi kumowacho wacho accountability no is very key. Joluono negi the year was it 2022 wach ng'anyo. Nitie gimoro ma lit naga everyday kaparo ni nyathi luo baby Samantha Pendo, nyathi jadweche auchiel no neg ka to we seem to have accepted ni mano normal. It is not normal. Accountability nyaka bede. Nyocha waneno ka bwana moro rawera moro mantie weche ng'anyo street wawo magina ma bongo the brain bedo split on the streets. Mano cannot be normal. Koro kata kudonje sirikal that conversation nyaka wabedgo. Accountability nyaka bedi. Nikech who was the head of police ndalocha? Koome. Who was the deputy IG? Kanja. Head of police Nairobi. Wan gimoro mago koko ka kabisa ilonge nga Bungei. Jika ilago nyaka miwa answers. Nikech jionegka it cannot be business as normal. Ni wabiro, wabet, ni wapogo sirikal, then we assume kaomino wacho ni everything is normal. Joluo osebedo kinego to nothing happens. Kuro wakuyo gik moko ni sijui IPPG o sijui handshake. Jomonego joluo, jomonego jo Kenya nyaka be held to account. To kinde mang'eny wanyalo wacho ni e siasa ma piny Kenya kae, kinde mang'eny waseneno ka jatend piny Kenya okawo okang' mano mar tiyo machiegni kod opposition mar mondo mi okel kwe, nikech wang'e ni gino momiyo kata jatend piny Kenya noluongo Raila gi sani kata nokawo joge Raila en mar mondo mi otemane kweyo liet ma yande nitiere mano mar ng'anyo. Tadeda dira nyaka sani wanyalo wacho ni jumani onge ng'anyo moro amora waneno tok ka appointments ma kamago nosetimore. Kwadok chien handshake mano bede higa mar 2018 bende ne omiyo katoka Uhuru Kenyatta nosemosore koda mano Raila Odinga. Bende ne waneno ka kwe obedo kata kamano jalup jatend piny Kenya mano William Ruto at that time ne ofil ni koro weye oko. Bende katiba marwa Evans oyango tich mar jalup jatend piny Kenya iyo makare mar mondo mi kata jatend piny oriwore kod opposition en koro kiko feel ni an koro weya tenge kose opposition ko bire mesa to nitiere kaka kwalo ga tich jalup jatend piny Kenya makoro miyo ofil ni koro en oweyo oko mar sirikal kosango matimore. Riwruok mar these parties according to the constitution and the law onego bed governed gi what we call coalition agreements, and that's the Political Parties Act. Kuro kainano the agreement mane Azimio nenigo. Agreement no wacho kaka Azimio kanene gidonjo kaka ne gidhita sirikal. Kuro gima I will expect from jomodonjo kasani. And ma gima nyaka gipenji nikech omin be no wache ka. Udonje sirikal, udonje nade. Do you have an agreement? Koso en mana wadonjo kanyo munde watim gikwa as individuals. Donje sirikal nyaka bed structured. Usiepwa ma Governor Masia James Agribo Borengo no wacho the other day. Ni principle is not indivisible. Principle is either taken wholly or discarded entirely. Ki donje sirikal ungeni chik dwaro ni ubed gi coalition agreement. Losuru coalition agreement. Wangeni uloso coalition agreement. To coalition agreement no udeposit gi the register of political parties. Then ubed gi models operandi kaka ubrotiyo tich. Wabrotiyo tich kama these are the guidelines of kaka watiyo.
but okini in ker koro ikaw to I destroy these political parties nikech political parties gi bedo funded from the taxpayers money. Angeni ni kiamano ODM girege UDA all these parties yudo pesa from us. Koro okni utayo this office, these political parties kagimen briefcase or odimoro mitio gi jika kedwaro. You have to account to us. Aya mana ng'eyo makare ni kalon ni pesa ma duond buche tiyo godo en mano mar jopiny. Kata kamana ng'eni in bende pite intiere kod aparo kutudore kod wach makamano. Kata kamana adwani wadhi e county ma Migori mondi watudre kod jafombo marwe county ma Migori. Oyaure Juma ka intiere county ma Migori okinyi makawuoni chiew nade. To inyalo mana tuwa kod jopiny e county ma Migori mar mondo mi wawinjane pachgi kotudore kod midhiero kod kachel kod maleng' makoro liekore ni nitiere dwaro mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Juma. Erokamano Joyce, county ma Migori wachiew makare en okinyi ma jaber ka bende kinyalo neno doka kantie kod oganda mawuok e county ma Migori ma bende ng'eny gi osegolo paro mopogore opogore ka otende kod paro mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Paro bedo osebedo ka koro gidore koni kod koni, waneno ka bende ne nitie maling'ling, nitie kata mana joritge moko bende nyaka sani koro osedadhogi ka otende kod ng'anyo mane otimore e kinde machuok mokalo. Ka bende okinyi ma kawuono dang'e to oganda e county ma Migori gintie kod paro mane? Waneno ni gino wuon gisiro paro machal kod mae, gino paro machal kod moken paro mowinjore e sama bende koro wawuoyo ni. To bende pone ma odhi nyime piny Kenya dhi chalo nade e paro machal kod mae. Adwani mondo koro imiya thuolo mondo koro wakaw pach oganda mar ng'eyo ni to giparo nade. Kachako kodi kein kaka ing'iyo kacha. Adwani kichako gi nyingi king'iyo kacha. Nitie paro kata maling'ling mar thicho oko jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ka bende itene kod seyo mopogore opogore. In kaka japiny paro machal koda ma inene nade? Kuom nyinga iluonga ni Ray Mandela, an jadak mar Migori County kaa, kendo seyo machopo mar thicho oko jalup ker Rigathi Gachagua ato gi pacha ok en paro mar wako sana nikech koka ne ochak tim investigation mar gimomiyo ithiche oko to investigation pok orumo. Koro ok onego thiche oko kapok investigation orumo. Koro ko tim nonro moyud ni en adier ni gik moko miwacho ne en adier to mano kata ko thiche oko onge tabu. To be awacho niya Rigathi Gachagua gi Rais Ruto no gone gi kura set. Koro hata pani kupo ni ithicho gi oko to gidhi adhiya gite. In nyaka sama wuoyi ni nyaka ne siasa chakre kata gik mosebi ineno ka nitiere kamoro ma ineno ka onego chiw thuolo mondo thiche oko. Be nitie kanda funde mag chik moseketho kaka inja Kenya chung' mare kata tayo piny Kenya kata mana chike mapacho kae? Chung' mang'eny tanya wacho ni giseketho nikech kaka gin set ok anya wacho ng'at achiel to chung' mang'eny ma giseketho. Achiel ng'eny gi nowach gi jo agencies kendo nyaka giseche gi pok gitimo mora mora kaka ananeno nikech ne wawacho ni ogol cabinet nogolo but duoka moko ka kendo ministry moko emotimo changes mana moko mathin. Koro pacha to achiel kende mosetimo, finance bill kende mosegolo to senyise gik moko mang'eny mapok otimo. Erokamano wakaw pach ng'ama chielo kichori machiegni ka kichako gi nyingi paro magidore be ineno ka paro dwaro ni mondo thichi jalup jatend piny Kenya oko en mana siasa koso nitie keth moko muneno kaka jopiny ma bende koro ber manya chiwo thuolo mondo koro thiche oko? Okay, an gi nyinga iluonga ni Emmanuel Ochieng' Onuna. To mokwongo ok en gima sani kende wasehinyore kaka wan jopiny nyaka ne wago kura onge gima osedhi maber kendo en adieri makende ni tich otamo rais kachiel gi jalupne. To kapok wadhi mabor ahinya an akwayo ni kopo onego bed ni thiche oko mano mokwongo namba achiel nikech once en a dictator ok onyal winjo pach oganda. Mar ariyo en jalno ma wiye tek. An akwaya niya kaber to onego bed nodhi adhiya dala. Kapenjo wach mar wich tek nade nikech nitie jatend piny Kenya to en jalup jatend piny Kenya mathoth ne obene jalup jatend piny Kenya motelo. In wich teko ni seneno kanye mamiyo ni ne miyo kori gole oko? Wich teko mare maseneno wan kaka jopiny wasebedo kwa ywak kaluwore gi
uchumi piny wasebedo kwa hinyore malich mokadho. To kwatero ywakwa to chalo gima odwani omed sikowa, wechene mowacho ok dhi makare, kendo wechene mowacho medo mana hinyo oganda. To wich teko ne osea mabor. Gisani nyocha owuondwa nodok chien, but plan ma en godo kaka wan jopiny wang'eyo plan ma en godo sani. Odwa wuondowa ni odok chien to be onge gimoro amora mosedhi maber, ka bang'e to chieng' moro kochako chung' kendo ne odwaro gimoro to odhi medo sikowa kendo chuth, nikech plan ma en godo kaka wan jopiny wan waseng'eyo, wariek, gimoro amora mowacho wawinjo kendo wawinjo kaka owuoyo. Koro miyo wan kaber to nego dhi adhiya dala odhi oywe. Ero kama ka wei iwacho nego dhi dala. Nwaneno ka jatend piny Kenya masani William Ruto be chon nineno ka nigo siasa, mineno ka jatend piny macho Kenyatta ne wacho ne we otanga. Nwaneno ka bende mae manokony, chal gima nokonye mobedo jatend piny Kenya. Chal ka gima gini chalo siasa momondo. Ere kaka mar chato nokunene Ruto ne owito oko to mat ne Gachagua nego dhi oko. Okay, ero kamana ahinya. Abro doki ka wacho kama. Jatend piny Kenya ka wuoyo kode kachiel gi jalupne ni. Jatend piny Kenya jogi chalre, omiyo gik ma gitimo bende chalre, jogi richo te. To wan kaka wan jopiny wasehinyore kendo wawinjo ka chunywa lit kabisa. Nikech kaluwore gi timbe ma gisebedo ka gitimonwa, chunywa koro moko sani saidi magima wadang' wawach koro onge nyaka gi sani kaluwore gi lit ma wan go. Kokamano ero kamano. Wakaw pach ng'at achiel mapiyo mana mapiyo. Be ineno ka nitiere gimomiyo Gachagua nego wito oko kod paro magidore gi? Ero kamano Jojuma, gi nyinga en Sulman Songa. Kada wuoyo e wache jalup ker, an gi pacha kama to ok onego bed ni ithicho jalup ker oko, nikech gimomiyo awacho mano en nitie opera moro ma jogi chiyo ka. Kane ng'iyo chien kocha iyudo ka chien kanyo tarik mokalo chien kanyo ne iyudo ka ne ker marwa notemo mondo mi oyiech kabinet oko, to kodhi oyiecho kabinets gi to ochako tugo go opera moro chako chalo kagama ka ogweno miyo odumb gi redi, gineno oduma miyo gwend gi redi. Mano nokomoro wa nikech ng'ama riek to ng'ama neno to neno gigi. Ker marwa dwa tugo kodwa nikech othicho kabinet to kochako duogo to chako oduogonwa moko to moko bende ochako golo. Koro adwa wacho ni jalup ker en opira mage dwa chiyo kode kendo en wach madhi mbele, ok dal wuor mar wacho Jojuma. Iyudo ka Kenya ma wantie sani wan e Kenya ma wada chalo Kenya machon, to sani wan e digital. Iyudo ka sani ka ng'ato dwa ni gimo dwa timore Kenya to en makori kawi kete mbele ni mane ni en moringe mano. Ka ok dang' luor mar wacho ni Gachagua sani gisaketo wach moro kuome ni samoro Gachagua mochung' e weche mag ng'anyo gi. Ooyo, Gachagua onge weche mag ng'anyo, jensis ng'anyo ke gin giwegi. Koro mae mamiyo gidwaro ni mondo mi gol Gachagua oko. Erokamano, sawa orumo, erokamano. Kinyalo winjo mago pacho Gande County bende moko to nitie ma bende koro thichos siro paro mar thicho Rigathi Gachagua ka bende moko bende wacho ni mama na oledhi en mana paro bende koro idhiro kod josiasa ma bende dwaro ni mondo koro Gachagua koro we thuolo mondo gi thuolo go mag telo to ahinya mag siasa pacho kae. Kamana ahinya Jojuma kowuok e kaunti ma Migori. Wawinjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jodak e kaunti ma Migori, moko kuom gi siro, moko kuom gi ok sira. Kata kamano pile ka pile wacho ni warwako paro mar ng'ata ng'ata kalore ni mano e gimo paro kotudore kod gigo matimore pacho kae gi sani. Adwani waduoge twak mar odiochieng' ma kawuono ka gi sani nitiere rowere moko ma nyaka sani koro nitiere e apisi mano mag duond bura mano mar UDA bore Nairobi ka koro gigoyo koko ka giwacho ni gidwaro nodwoki mano Cleophas Malala mar mondo mi obeda mano jagoro mano mar duond bura mar UDA. Kata kamano odiochieng' manyoro wasaga ne waneno ka nitiere mano jo Halende ne wuok oko ka giwacho ni nitiere kaka Cleophas Malala ok owinjore kata ok osiro wach mar jatend piny Kenya loso mano sirikal makanyakla kata broad based government manyaka sani koro waneno. Nyalo bedo ni lwet jalup jatend piny Kenya nitiere kanyo kendo kose. Erokamano ahinya. Jo Halende nosomo godo. Endo jo Halende manyo omonjo afis en ng'ama ne wa goyo go siasa e mbalariany kocha. Pod ok en ng'ama duong' ahinya, en kijana maya Busia. To sani baneno ka jo Malala bende omonjo kanyo.
penjo maduong' monego penjre ni UDA ni kech gima Alende wacho nyoro. Alende ne wacho ni the founding members or resolve ni jagoro mongirore e party no en Joe Alende. To as we speak, of course election pok otimore nikech wach Gen Z ni be nyoro cho elections mag party. As we speak, constitutionally kata ng'at mo hangi ni any office en Cleophas Wakungu Malala. To ang'o miyo wa discuss kata gini, ang'o miyo Malala ma any office e yo mar ratiro otero guns mondo mi odhaw gi ng'ato manyo wacho ni chakre kawuono maonge party organ moro mobedo mosidhe ni en jagoro mongirore, ang'o miyo odhi ni retaliate. Gimomiyo nodhi ni retaliate mano nyiso ni nitiere lweny. Nitiere lweny political. Onge siasa ka nitiere gimoro ma wacho ka kizungu, tabro wache gi dholuo ni onge gimoro amora ma siasa kama timore makoyiem. Gimoro amora opangi kendo ibedo executed e yo mowinjore mar chopo dwaro moro mar josiasa. Cleophas Malala ne en mana kinde mondo mi othiche oko nikech Cleophas Malala chutho ok en kata ja UDA. En ng'at moro minyalo pere ni yudo osiepni moro kanyo tineno ko ojaber tigwele ni bika to kibedo kode ot ifo yudo ni ng'ani kara bok en ng'at mana paro cha. Koro weche ne ineno ka ng'at mudhawo go cha ema osiko o support. Siasa mantiere UDA en siasa mar control. Jo Mount Kenya dwaro control UDA ka giwacho ni gine mane gifome. Ruto, the president, bende dwaro control UDA. Mane gimiyo nokelo Cleophas Malala. But Cleophas Malala chali wiye wil gi template mane president otimore nade omiye. Emomiyo koro siep Ruto ma Alende ni. Alende gini no vie for a political seat gi UDA. Yo Western kocha. Koro oti mana gi jadhodgi mana mondo otimore nade othiche oko. Koro gimantiere mano onyiso bad manners mar politics. Mar kata political parties ni we should have structures ma govern kaka jatelo bedo. Elections king'io political parties act nyiso ni jotelo ningo yier, political party ningo bed inclusive or ningo bed kiko bed ni en ethnicized ma discriminate others. Mane gimi kana Gen Z movement cha no kotere echwal iye kocha. Koro wadwaro neno national outlook but chutho gima nitiere ka en niya Mount Kenya bro dhi formo party margi. Ngata in fact chuny gi osea e UDA. Malala bende kopo no ket yiero kawuono idhi yombe nikech ang'o tenruok mare kod UDA. Nineno kata ndalo moko no post gimoro e group mar UDA to pio nono ng'ane ne Itumbi bende post gimoro ma separate. Orlando gimoro kawuono ni election ochor kiny jo board elections board wacho ni election timore nade dhi mbele. Koro penjo na ni Malala wuoyo ne ng'a? Is he the spokesman of the party? The same thing naneno go ng'ane ne bende. Chalne no bedo advised Edwin Sifuna. Nyaka ing'eni kaka in secretary general mar party unyalo wuoye board meeting kata kupogoru e paro to gima ji no yiere party cha mane gimi wuok godo oko. Ting'eni Sifuna be no biro nade ndalo mane Ababu obedo gi ng'ikni eme no sidore. Koro Alende bende oneno ni ma is the formula osidore. Koro kata wan bende nego dwa sidre kaka party chairman kaka koro mbadi dhia serikali lakini ODM to waonge weche ila go sani. Ema nitiere gimidwa medo kanyo kapok asomo moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no odiochieng' ma kawuono. Well, an weche siasa ma Kenya gi ang'iyo ga mabor nikech an okil to kenda puonjo. Koro ka ng'iye kaka japuonj ma puonjo chik kendo ng'iyo weche siasa matimore gi. It is not good for siasa ma Kenya mar piny ka gikaila gitimore. Nikech kaka nawacho before, parties gi bedo funded gi pesa wa. Pes jopiny. Taxpayers money. Koro okuran these parties kagima gin your personal briefcases, entities kakodwaro. There should be organs of the party, kirango those constitutions, and check or some of these political party constitutions. One gi organs, one gi offices moneguti. Kudwagolo Secretary General, luuru
kaka ratiro mar your party constitution wacho. Ok ni uchung' tutimo gik moko manoneno higni machon ka. Mano ok en kaka a party mabedo funded by taxpayers money should behave. Yes. Ayadwa ni wakawane Chris Owino, achiel kachiel ka intiere oko mar apise mag UDA bore Nairobi kae. Chris, oyawre ichiw nade okinyi makawuono. Tinyalo nyisowa ni weche chalo nade oko mar apise mag UDA okinyi makawuono, Chris? Erokamano Joyce, en adier wan oko mar apisi maduong' talok tich maduong' maduong' bura mar UDA mayudore e wang' apaya ma Ngong Road, kama thuolo machuok mokalo ne ntiere gwerok e kind johera mag jagoro maduong' bura mar UDA Cleophas Malala kod apisas mag obila mane otamogi donjo e rangach mar lok tich maduong' mar UDA. Ka gima kelo yuarok en okang' ma odiochieng' manyoro moko kuom jogo ma wacho ni gin jokanyo mag duond bura mar UDA ne okaw kendo golo lendo ni giwito oko kendo githicho oko Cleophas Malala ka jagoro maduong' ma duond bura mar UDA. Koro odiochieng' ma kawuono johera mag Cleophas Malala ne ochopo kae karomgi mar chiwo ng'ur margi ewi mano ma giwacho ni Cleophas Malala ne okonyisa luor kendo ne lendo makamano ne nyiso ni duond bura mar UDA okomiyo Cleophas Malala luor, kendo doko ni osebedo ka oketo chunye e telo ne duond bura mar UDA. Kata kamano obila otiyo kod teko margi mar geng'o kendo golo rowere makamago mondo obed tenge mabor kod rangach mar lok tich maduong' mar UDA. Ka inyalo neno nyaka sani maka gin rowere ma ne biro dwa donjo e alwora mar rangach mar lok tich maduong' mar UDA. Kata kamano kaka inyalo neno kwan mar obila mathoth opong' kae marikore kod jogo manyalo biro muocho tulo kae kendo temo donjo e apisi kata lok tich maduong' ma duond bura mar UDA. Apisas mag obila okwor karomgi mar neno ni onge ng'ikruok moro amora mabiro timore e lok tich maduong' mar UDA. Cleophas Malala bende ne waneno ka thuolo machuok mokalo, kata kamano ne okotwa kod jofwamb weche. Gima rowere gi temo wacho en ni kata kopo nitiere yuarok e duond bura mar UDA, onego bed ni iluwo chike ma oketi kod katiba kata chik mar UDA mar golo oko kata thicho oko jatelo moro amora e duond bura mar UDA ma ok yo mar achaya mane gineno odiochieng' manyoro, kama nyoro okil Kamaloka Kalende ne osidh e yo ma giwacho ni en ataro mar chike mag duond bura mar UDA, ka giwacho ni gin ng'ama ging'eyo pod en jagoro maduong' mar UDA en Cleophas Malala. Koro sani weche okwe matin, obila bende obet akicha mar neno ni onge tulo moro amora, onge kata iro malungo wang' ma obila osetiyogo. Gima obila otemo en mar nyisogi mondo giket kwe ka jodito mag duond bura mar UDA kawo ywak margi kendo temo mar neno ni ng'ur margi oket e mesa maduong' kendo ochop dwaro margi. Ka obila jiwogi mondo gibeda gi kwe, kik gikel tulo moro amora. Ka jong'anyo go rowere go bende siro Malala, giwacho ni gin ok gibiro ka mar kelo koko kata mar ketho gimoro amora. Gin gibokelo gi kae en mar chwalo ng'ur margi ni ma ok en yo maber mar tayo duond bura, kech ma duond bura manie piny owacho. Joyce. Erokamano ahinya Chris Owino ka intiere oko mano mar log tich mar duond bura mar UDA okinyi makawuono. Med mana luonwa chenro mag gigo duto matimore kuro achiel kachiel kalore ni joneno magwa bro bedo ka neno matut e weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Nyakoro Ramogi Jonga pok waduogo e studio ka neno kwa donko dakika matin kende to atieko twak mar okinyi makawuono. Wadonko dakika 9 kende to romo kanyo saa 5 mar onyango. Kata kamano adona winja ne kaka jo county ma Kisumu bende ne ogolo pachgi kotudore kod thuon wach mwatwake odiochieng' makawuono ma ng'ato lao jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kosango matimore paro mano mar thiche oke apisi chalo nang'o. Wawinjane kaka jo county ma Kisumu noloso. Nyinga iluongo ni Ibrahim Nyaure huko. An kaka ja Kenya awacho ni Rigathi Gachagua wiye no will ni en deputy president. Nikech kisebedo deputy president itelo ne jo Kenya te. Ok itelo ne kabila achiel.
lakini ne en gi ukabila mar Kikuyu cha chunye, omiyo nok onyatelo ne Kenya. Ka obiro impeachment mare mano ber gi sani, ok ber gi sani korka kora, nikech ok ane kama onyalo dhiye. Anya paro sirikand Uhuru Kenyatta to gi Ruto. Sirikand Uhuru Kenyatta gi Ruto ne giyware nyaka higa 5 nyorumo. Ma Ruto nyong'iyo ka piny odhi modhi okawo piny. Gi sani ka gimiye impeachment, gibiro miye publicity manono e piny e department moko modong' machalo kaka pinje mapok odhiye machalo mopogore gi Kikuyu. Omiyo wan warwako gino ero, obed kamano ero. Odwok pache piny, okwe tiende mos. Ong'e kama Kenya dhiye, koro ida puonje tich. Raila Amolo ni mbele, Ruto William kode ni kar kanyo ero, koro en tok jogi. Ong'e kama koro Kenya dhiye. Okay, nyinga en Richard Aduol. Aloko ala chichwa market ka. To kaluwore gi wach Gachagua, to an aneno ni kaber to obed relieved out of the job. Gimomiyo aneno kamano, Gachagua en achiel kuom ng'at manowacho ni Kenya is a company ma ji nyaka bed gi shares. But ka Kenya koro dwaro ni ji oriwre, ok wanyal bedo gi ng'ama dwaro ni mondo obed gi shares mare, ni Kenya obed ni en share moro achiel, ni to jomoko obed yorgi. Which means ni gimotimo at the same time wach manyo wacho nyocha, ni mondo ng'wona ni en ohero kabinde. Koro akia ni en president ma Central, to akia ni en president ma Kenya. Kapo nodwa nobed Central president, then jo Central obed carved out of Kenya, mondo gibed gi president ma margi mar Gachagua no. Kaka an Peter Okia, kachung' kae kaka ja Kenya, anyalo wacho kama. Lweny nyocha ne osemonjo Kenya ka matek, ma wakia ni nyocha ne onego water kanye wiwa. To koro kumochopo ni, kaka piny Nyasaye oseyie ni chachien, koro waingo chachien, piny osekwe. An aneno niya, jo Kenya ka gidwa maber, giwere gi lweny mar parliament kata mar sirikali ma waseyiero. Koro wang'iya ane ni wanyalo timo ang'o e Kenya waka, nikech onge Kenya moro monyalo dhiye. Koro gima nyalo wacho ni wang'e ni mangi en wale kata gigolo Gachagua kendo gidhi yiero mana machal gi Gachagua no, nikech jo Kenya ma rule Kenya ni wang'eyogi. Wawere gi lweny mang'eny ka dala Kenya ka, mondo wang'iya ane ni wadhi loso ang'o Kenya ka. Wasemiyo Ruto higni 5 sani, higni 5 ok ng'eny. Wakwe wiwa, warit pinywa, warit Ruto 2027. Ka wanyalo gole to wagole gi Gachagua neno, gidhi gi kampuni ni gigo. Mondo wadong' ki Kenya wayieri jomo wadwaro. Kar ketho kik mwaloso higni 60 nikech nying ng'at achiel Gachagua kata ji ariyo ni Gachagua gi Ruto. Ayo winjo kanyo paro mag jodak e kaunti mag Kisumu kotudore kod dwaro mano mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Insani thuolo marwa e moseru machak kodi wakili Evans Ogada. Wach mogik ka waloro twak marwa okinyi makawuono. Dahero oganda joluo, oganda na monde we put more trust a constitution gi chek. Weche ng'iyo josiasa gi ahinya, josiasa gi joma goga interest megi e mesa. Gimwatim warang ni constitution tiyo, chike tiyo. Number 2, oganda ma joluo, I will emphasize ni wangi counties mekwa. Wan gi sirikande 4 e counties mekwa kachacha. Penjuru governor ma Kisumu Nyong'o penjo, itimo ang'o gi pesa miyudo. Osiepna James Agri Orengo, itimo ang'o Siaya. Osiepwa Ochila Yako, itimo ang'o Migori. Gladys Wasuna Wanga, ang'o mitimo gi pesa oganda Homa Bay. Let us hold those people accountable mondo alos piny kochacha. Siasa ma national ka brokawa thuolo matin mondo wa clean up. Odwa lil matin, but kik wa lose hope. Watem monde team tigi thuolo mag the constitution omiyowa monde we make a better country. Erokamano. Erokamano ahinya. Wakili Peter Wasaga, wachni mogik ka watieko. Ntiere ngero mowacho ni ka ji ariyo dhao kawo jembe idhi pur. Wachopo e okang' moro ma piny osebedo ni oling' kaluwore gi weche mang'eny ma nyocha wabedo godo.
bende wayudo jowa mang'eny modonjo e sirikal. Sani en sawa mar pur, sani en sawa mar tich. Ang'eyo ni weche mang'eny ibro go joluo gi tonge mang'eny kabisa, but kaka wakili owacho, ma is a rare opportunity. Jogewa manogwel ka gibedo approved, ma gibedo cabinet secretaries, wabede uru gi kokas moro kaka jonagi. Mwanyalo ng'iyo ni magi e programs manie budget, magi e programs madwa ni obed implemented. Twaloso nya committee wa moro matin. To wang'iyo ni sirikande mag county bende otegi kaluwore gi county government mag Homa Bay, Kisumu, Migori, Siaya. Mondo ka igni adek girumo, wabedie ni wan gi gimoro mwanyalo goyo ni at least igni ariyo mane wan e siasa gi no waneno matunda. Erokamano ahinya wakili Peter Wasaga kaachiel kod in wakili Evans Ogada kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wago mbaka maket kod mae ma wagoyo. Nyakora Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Mana kaka iwinjo en chenro kata en lai malach ahinya mano mar thicho oko jalup jatend piny Kenya apis. Nitiere gigo ma katibo yango ma nyaka ng'e kendo nyaka tim nonro matut mar yango ka oromo mar mondo mi othiche oko e apisi kata oyo. Kata kamano waketo wang'wa mar neno ni biro bedo e yo machalo nade. Wajiwo jalup jatend piny Kenya kaachiel kod jatend piny Kenya omed tiyo ne jo Kenya e yo makare kendo gimed riwo wi jo Kenya duto kanyakla kalore ni gin e jotelo manyalo kelo gedni duto kanyakla maonge akweda moro amora. Nyakora Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo gode giko mar twak mar okinyi ma kawuono. E lojo wetena mano Sharon Ong'ao kaachiel kod Cleophas Oluoch wagono erokamano ahinya kuom neno ni nyakora Ramogi Ajwang' none yudo chenro makamae e yo maber. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere